asingo ne jopiny ayanga ni wawuoyo gi daktechego. Seche gi mang'anyo ma lakteche dhi nyime pacho kae, kaunti ma Marsabit pok oyudo chandruok ma kamae, bedo ni telo mar kaunti no kanyakla kod jong'anyo mag thieth kod sirikal maduong' nosechopo dwaro mar jothiethgo. Kaluwore kod apisa maduong' mar osiptal maduong' mar Marsabit, Kusu Abduba, ng'anyo ma kamano nowito oko bang' twak e kind jothiethgo kod jotend migawo mar thieth. Kusu owacho ni bang' twagno manoriwo jokanyo opogore mag thieth e apis commissioner ma kaunti no pok oyudo ripot kata ng'ur moro amora koa kuom lakteche video riwore kod jowetegi e wach mar ng'anyo. Wale wa kutoka Mwale walikuja, kutoka Marsabit, Union pia walikuja, Union ya Kenya Medical Practitioners and Dentist Union. Tulikaa nao. Zile issues wali raise, ya kwanza ni maneno ya medical cover, na kwa hiyo meeting yetu tuli resolve. Number 2, ile issues wali raise ni ya statutory deductions kama NHIF, afya sako, hizi deductions kama ya pensions. Hizo deductions watu wa finance wali confirm ya kwamba hizo deductions zinakatwa kwa mshahara na zinaenda kwa mali inafaa kwenda. So hata hiyo tuli resolve. Kwa hivyo hiyo strike notice they confirm to us ya kwamba wamewachana nayo. Ilikuwa miezi 2 iliyopita. Kwa mbele nyakura mga